Piny owacho ma kaunti ma Siaya oyango chenro mar bero somo ma nyithindo matindo ECDE e gwenge ma South Sakwa Ward e sub-kaunti ma Bondo. Kane giloso e chiwo kombe ne jopuonjre e sikund primar ma Orengo, MCA ma South Sakwa Eunice Ndolo nowacho ni oketo maino mar neno ni nitiere alwora kata lwasi maber ma jiwo somo e alworano. Bende nolero ni piny owacho mar kaunti no kokalo e log migawo mar somo nigi chenro mar neno ni kuonde somo mag ECDE 23 e wardno oyudo gigo mitiyo godo mowinjore. Jatend sikul ma Orengo Dominic Odongo kod japuonj Sara Akinyi onyiso erokamano margi ne sir makamano. Katin tabro gero ECD 10. Sani mawuoyo ni nitie contractors e site kuonde ECD 2 and 4 oseger tayari ma nyithindo somo. Feeding program bende wadhigo mbele ma skunde 23 gi. Nyithindo chiemo, jo ECD chiemo e skunde gi te. Kendo osemiyo population odhi malo. Nyo wan gi population maduong' ma nyithindo moko ne onge gi gima gibete. Koro sani mwalose kodini wan gi mesni mano kelnwa moromo, wan gi kombe moromo, cupboards. Nyithindo bro benefit nikech koro nyithindo ok lagre buru, buge gi bende ni safe, koda buge mwamiyo gi mag textbooks bende koro safe. Season wachomo season mar koth, nyithindwa bro bet kama gine comfortable, ma bende ok gibro yudo tuoche kaka pneumonia mabiro